Jatend migao mar Omenda John Mbadi oramoni kata nade to chenro ma piny owacho mar ng'iewo yor mbui kata e-procurement nyaka ketie tim. Gino mowacho ni biro geng'o rode ma omenda osebedo kalal go e piny owacho. Nolosno mar 13 mag dongruok manobagi e piny par jalup jatend piny Kithure Kindiki kama oseokang' mane jood bura okawo mar pingo chenro no kowacho ni od bura onge kod teko mar winyo bad piny owacho. E wachno Lidio Keyo miyowa ler. En wach ma osebedo kanyuolo paro mopogore ahinya te kind jood bura gi bad sirikal maduong'. Wach mar ng'iewo e sirikal ka itiyo gi yor mbui kata e-procurement. Juma mokalo, jood bura ne otuak e wachni e od bura kendo ng'ado ni ok gibi siro paro makamano kata matin. Gino, ma jatend migao mar Omenda John Mbadi othegorego kowacho ni onge oboke moro amora mane ochiwo mondo mi otuagi e od bura kaluwore ni onge chik machune timo kamano. One of the contention that is currently being pushed is that Parliament revoked. If there is any government officer out there who is going to use that as an excuse, please know I'm not going to buy it. We did not present anything to Parliament to be revoked. I don't know where they got that document which they were revoking. I have not presented anything to Parliament because there was no legal requirement to present. I issued a circular to government officers to procure through e-procurement, and that is still the position until the cabinet revokes it. Mbadi wacho ni jood bura onge kod teko mar winyo bad sirikal e wachno, kabende oramo ni jood bura makwedo parono gin mago ma osebedo katiyo gi chenro manyachonno e yudo orak e piny owacho. People have interest in procurement. That is the truth. They still want to go back to manual and manipulate procurement, where they pluck papers from the tender documents, and that is what we are not going to allow. Mbadi wacho ni chenro no biro konyo e geng'o lal mar omenda kaluwore ni thoth omenda lal e lwet apisas matimo chudo machwe chulo nyaka jotije manyawawa. The Constitution is very clear that accounting system, procurement system is a function of national treasury. We design the accounting system for government. We design procurement system for government. Jalup jatend piny Kithure Kindiki osiro chenro no kowacho ni obiro jiwo telo makare e pacho kae kendo ochiwo ler ewi kaka itawo migepe ma pacho ka. E-procurement increases transparency and accountability of public resources. We will not revert to the manual procurement system whatsoever. Mbadi wacho ni odhier no gi chung' mar od bura e wachni kolero ni e kinde mane idawo dhoge ne tij jatend migao no tiyo gi yor mbui e geng'o mibadhi ne en achiel kuom gigo mano osingo timo gino manomiyo jood bura opwodhe. Oramo ni kata nade chenro mar e-procurement ne wuoyo e romo manobagi e kar jot mar jatend piny Kithure Kindiki mantie e boma ma Nairobi. Lydia, okay, Ramogi TV, Nairobi. Yeah,